Jakom tend riwruok mar pinje mag Afrika Moussa Faki ogoyo oriti ne lemono bang' tiyo kuom thuolo mar higni 8. Faki mane otimo romo mare mogik kod kuku mar duol matayo tije mag AUC olero ni odhi wuok e tichno tarik 15 dweni mondo jakom manyien midhi yier ochak tich ayanga. Walter Nyabaga nigi ler mar wachni. Twak mare mogik kaka jakom kuku tend riwruok mag pinje mag Afrika mane otime log tich mar AU e boma maduong' ma Addis Ababa piny Ethiopia. Jakom mar AUC Moussa Faki mawuok e apisi ogoyo oriti kaluwore ni thuolo mare apisi orumo bang' tayo lemo mar jakom AUC kuom thuolo mar higni 8. Speaking to you, Excellencies, Honorable Ministers, members of the Executive Council, I had, over the last 8 years during my 2 terms, the feeling of always belonging to the central body of our organization, the Executive Council. This club of Ministers of Foreign Affairs, which I had the honor to chair just before my accession to my current position. Moussa Faki Machad ne omako lemono kowuok tarik 14 dwe mar adek higa mar 2017. Faki koro koni owuok e apisi tarik 15 mar dweni ma en ngeso mabiro kendo koni ok nomed kata ndalo achiel e apisi. Moussa Faki okoni otiyo mano mondo jal moyier ngeso manyien ochak tich chieng' wuok tich. I wanted to say farewell to the members, better late than never. Distinguished ambassadors, I want to say thank you to you all. Romo mane okelo kanyakla kuku mar tayo tije AU e romo mar 46 bende ochiwo thuolo mar rwako ajenda mokalie e romono. Gisani Moussa Faki otelo romo madhi nyime mar ndalo 2 mayiero menyo commissioners madhi mako lemo mag migepe kaka mar pur, uchumi kod dongruok, somo, gedo kod teko, weche mag siasa kod arita kwe, kanyakla kod weche mag thieth. Ali Yusuf Mahmud Majibuti bende ne nie romono kaka jakanyo mar kuku tend tayo tije mag AUC. Kochopo chieng' ngeso, To end my term along with you. I will cherish a fond memory of your commitment, your openness, and your constant availability. I would also like to present in meetings I have not always been able to participate, which I certainly regret. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Anyuola Raila Odinga mako wake isakwa mayudore kar